Ramogi tudri kodwa namba maro tema chuo kenaria dek auchiel nono kao kamano bende yudo wachiel kachiel mbui duto mag oganda kanyo Ramogi TV nyinga Simfrozo Kingdom jaloko marwa en Belinda Phillips. Kawachako en riwruoge makero ratito oganda ipachoka okado sirkal kuom lingthi e thuolo malach e kinde mamoko kuom jokenya yudo sandruok e piny libamba ma Tanzania. Riwruoge gi kamotingo Amnesty International, Kenya Human Rights Commission e kind mamoko lero nyaka sani sirkal poko nyiso kang mora e kelo ringre John Ogutu, japuonj manowito ngimane e kinde tulo mag yiero kod jakenya machielo Fredrick Obuya, ma nyaka sani wachore ni od tueche tok dhiye e kinde tulogo. Manandalo machuok tok yiero mar piny Tanzania rumo, yiero no manobedo kod tulo, sirikand Kenya imed biune seyo ewi yulo e tich e samo kuom jokenya kale sandruok e pinyno. Riwruoge makedo ratich oganda e pachoka wacho ni ogimor kod kaka sirikal ma pachoka rendre wi sandruok mamoko kuom jokenya kaloe e pinyno. In as far as Kenyan victims, including John Okoth Ogutu and others, we believe that the government could have moved faster. Up to this point in time, we have not been able to locate the body of John Okoth Ogutu. This is a Kenyan who has, his family in Kenya, a Kenyan who pays taxes, not just in Kenya, but also in Tanzania. And we have not seen satisfactory action taken by the Kenyan government to guarantee the repatriation of the body back to their family. Yes, to the president of this great nation, my country, Kenya. I am a Kenyan citizen who votes and pays taxes, and my family. Mr. President, please come out and assist us. We need to put a closure to this as a family. We are tortured. Emotionally, psychologically, things can't move on. Gidwaro mondo sirkal mapacho ka otimpiyo kendo kel ringre John Ogutu, jakenya mane puonje piny Tanzania kendo nowito ngimane e kinde tulo mag yiero kaachiel kod jakenya machielo Fredrick Obuya, ma nyaka sani wachore ni otwe tesendo bila e piny Tanzania. Okoth Ogutu, a Kenyan teacher at Sky Sports in Dar es Salaam, who was shot dead on 29th October 2025, and unlawful arrest and detention of Mr. Fredrick Laurent Obuya, a Kenyan national who was taken into custody by Tanzania security forces on 31st October 2025, and remains incommunicado at the Oyster Bay police station in Dar es Salaam. These are not isolated incidents, but emblematic of escalating repression unleashed by Tanzania authorities against the public, journalists, and human rights defenders in the aftermath of disputed elections. Gidwala chiel gisingo madhi e doho mar riwruok mar pinje Afrika ma ugwe, poni sirkal ma Tanzania okowe thuolo jokenya mantiere kono kagikwayo pinje mamoko e Afrika mondo donjre wachno. By bar associations and human rights organizations within the region before the East African Court of Justice and the African Commission on Human and People's Rights to seek justice for the victims and accountability of the perpetrators. Kamano bende moko kuom jokenya ratich oganda go koro dwaro mondo jatend piny mar Tanzania Samia Suluhu Hassan ogwetao kagiwacho ni yiero mar pinyno ne ok otim e yor demokrasia. Kopogore gi mano, jatend migawo mar somo Julius Ogamba oyango ni giseyudo buche 19 mag kuo mar penj KCSE e gwenge mag Nyanza, Rift Valley kod Eastern. Buche go riwo bedo gi simbe mag ong'we yamo, mwandu ma ok opuodhi e centers ma itime penj, neno tese mag penj